Agoyo erokamano ni Nyasaye kendo kinyi machielo ma Nyasaye ochako timo na ng'wono kendo mondo achak anwang're TV mar Lolwe ka katudra kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV kendo en thuolo maber ahinya ma Nyasaye ochako timo mondo in kod an wachak wapuonjre wach Nyasaye kendo walam Nyasaye gokinyi mar Jumapili ni kapok iwuok kidhi e shughuli ma in go kawuono. Nyasaye ma jang'wono otimo na ng'wono kendo miyo thuolo maber ni kendo in be aneno ka ang'eyo ni Nyasaye osemi ng'wono no kendo isebedo piny sani mondo kuom wach ma Nyasaye dhi miya wawinjre kodi kendo walam Nyasaye ka watieko. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malange piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka. Nyasaye ma jang'wono loso thuolo ni. Ang'eyo ni nyaka ne piny ru nyaka sama koro an be abire ka isewinjo wach Nyasaye kokalo kuom jotich Nyasaye mose puonjo wach Nyasaye kendo oseyalo kokalo TV ka kendo isegwedhori. Ang'e nitie gik mang'eny ma Nyasaye osetimo kokalo kuom wach misewinjo kendo wago erokamano Nyasaye kendo Nyasaye mondo ogwedh TV mar Lolwe kendo ogwedh CEO mar Lolwe gi jotich te manie studio ni kuom ng'wono magitimo mondo wan jotich Nyasaye wayal wach Nyasaye kokalo TV ka. Ang'e ni katibe gwedhori ahinya kokalo kuom gima Nyasaye timo kokalo TV mar Lolwe. Okinyi ni kendo adwano mondo wachak wasom e muma mondo wapuonjre wach madona puonj gokinyi masani. Jumapili mokalo nyocha nawuoyo kuom lweny mwakedo to mane topic ma pod adhigo mbele kawuono. Keche adwano mondo ka in beti odi kanyo ti understand gimomiyo wach Nyasaye yalo kendo gimomiyo nego wari. Ke ji mang'eny paro ni iyalo nigi warruok mondo giyud kanisa ma gileme. Ji duto te manie piny ka ng'ato ni kod kanisa ni moleme, gima ji oremo en warruok manyalo miyo ng'ato bed gi loch wi jachien. To mano emomiyo iyalo wach Nyasaye mondo ng'ato fweny kama oremgo mondo odwar kaka dochop kuom Nyasaye kata kuom Yesu ma jawar mondo Ruoth okete kaka nyathi Nyasaye kendo ne ng'wono ma Nyasaye timo. Koro nyocha nawuoyo kuom lweny momiyo iwaro ng'ato. Mane topic ma pod adhigo mbele kawuono. Kech ng'ama iwaro en ng'at manie jela momak mutwe. Inyalo goye fine to fine no nyalo tame chulo. Gikone ni nyaka tweye mondo chul fine no ka en e jela. Koro wan gi jomoko magini chandruoge moko nikech notwegi e jela no. Seche moko ken kata kuom ketho mari, to seche moko en kata ketho mar kwere machon mane gitimo kionge. Kaka ondike mo mar ywagruok mar Jeremia, kwere wan no ketho to koro gionge to wan emo oseng'adnwa bura kuom timbegi mamono. Ten ng'ama ong'adnu bura en ng'at mitweyo. Koro wan gi ji mang'eny manigi chandruoge moko masandogi momiyo ginyal dhi maber. Gipenjore na ang'o matima gini ana kanye. To kinono mos to iboyudo ni gima timi no en gima seche moko nitie jomoko be osetimo kata rembu. Kendo mano gi lweny madalau mochomi magoyi. To nitie Nyasaye mano oro Yesu Kristo ma wuode mondo bi owar ji e jela ma jachien notwe dhano kokalo kuom ketho ma dhano notimo. Koro adwa nachaka somo mane wasomo e mwa mar Jo-Efeso 6 matindo 12. Kanye ma pod adwa ni kendo achaka some mondo wawinjre kodi wach matemo wuoyeni. Kendo wachno onego donjni kata ibed nyathi matin kata ibed jaduong' moti. Ke jachien ok odewo higa ma ng'ato nigo. Onya chieno nyathi ma pod tin, onyalo chieno jaduong', onyalo chieno ng'ata. Kendo gik ma Satan timo no dhano ok odewo kata nyathi tajiri. Kata babani kod ndege maringo go ikor yamo, jachien nyalo chieni to ndege to chung' nitie. To en jachien ok ojali kuom gik piny mineno. En gima ung'eyo en Yesu wuod Nyasaye kende. Ema ka ng'ato nwang'o modak go, mano ng'ama jachien oluoro. Koro muma wacho niya, nikech wasiku mawakedogo ok gin ringruok gi remo, to wakedo gi joloch kod joteko kod langi chunje ma ok mag pinyni. Muma wacho ni wasigu mawakedogo ok gin ringruok kod remo. Wachni adwa nodonjni ahinya. Kech wan gi ji ma bambana kod weche moko mapek matimore e ngima gi ma iye. To gigo
tamo gin ang'o matima. Kech inya yudo ng'ato seche moko in gima timi in nago parruok mang'eny. Tend paro mabe kata kibedo piny mikelo penjo ni ang'o mamiyo an go paro mang'eny kama. Tiend gino be tami nwang'o. Nitie lweny ma jachien osetoni mar paro modhigo ngimani mos to siemo ni weche mang'eny. Wach ni omiyo jomoko kata ka wach matin otimre ne to paro manie chunye gike e madho sum kata derruok. Seche moko gima miyo oparo madho sum en gima normal to manyalo timo ng'ato. Kata kamano en gima kamoro amora motime chunye neno ne derruok. Mano ok en jaleni. Nitie wasigu makedo kode mondo ng'ad ngimane. To jok makedo kode go gin ringruok kod remo. Gin joma odak kinde kod wang'i ma oko. Be ok inyal fwenyo gi kok Nyasaye moyawo pachi. Mondo nitie jochiende moko mag derruok man koda. Momiyo kata ka ng'ato chwanya taneno mondo atho. Wan gi mine kata chuo ma chunygi osiko mana ni abro dera. Ng'eni ya ok en ga in emiduoga deri. But idak kod spirit mag derruok modak kodi madwaga ni mondo mi deri. Seche moko iluwo chunyi no mos to ka dala kata rembu kama onyuolie kanyo kijomo kari adek moko mosega dere. Koro in be gino chopo kuomi. Koro lwenye mago ino ok en lwenj ringruok remo. Mano lweny mar spirit mag jochiende. Langi chunje mag pinyruoth motimo mudho. Mowakre ni ngimani kod paro mar derruok. Kendo sama gitimo ni manto gisketi sama tin ng'ato chwanyi, sama tin gima otimre marach, sama tin keloso giri ok dhi maber, koro nyise ni in afadhali kod deri. Ok en ga in. Kendo kine ma chunyi wuoga ni mondo ideri. Nitie spirit mawuoyo kodi. To spirit go ok inyal wuok e lwetgi kok iwinjo wach Nyasaye miyie kuom Yesu. Yesu kende manyalo wari e jela mar derruok yechino soyieno. Kech wan gi ng'ato ma bende seche moko en ng'at ma en kamoro amora modhiye ji ok dware. Kamoro amora modhiye ji ok dware. Kata ka en ng'ama dichuo. To kata odhi mna kama otiye to en ng'ama ji ok dwar. Kata dala kama onyuole yudo ka ji olokone paro onge ng'ama dware. En ji te lokone paro kamoro amora modhiye onge ng'ama dware. Koro bi upenjo to ang'o matimore naga momiyo an ji ok dwaraga. En haperach ma kata kodhi kamoro mitime gimoro kata kipogo mna gimoro. Kata ber mna tich imiyo ji. Kata be nodhi manyo tich en inyalo kale tikawo ng'ama ni toke to en riembe neno ok onyal miye tich. Tame nang'o matimore na. Kata ka en nyathi ma nyako. Onyalo po ka ngimane en ngima ma gik modwaro ok timre. Kata ka ndene mag dhi tedo romo. Mbese ne manyiri ma gin go yudo ka yudo chuo to kendo dhi dak. To en kata yudo ng'ama ber ma giwinjrego mondo gidag go. To gichako ng'ani maber to bang' muda matin tipo ka gima ne gichako loso ni kethore ma gimoketho gini bende onge. Kendo ng'ama ne dwa kendo loko ne loka chunyi adier. Makoro kata kigone sim to komak to onge kosa motimre kindi kode. King'iyo to gino osetimre kuom ji mathoth. Time nang'o matimore. Gima timore nitie langi chunje magoyi. Mag rejection spirit modak e ngimani modak gino kinekwe. Gin onge pesa ok nyal goli e lwetgi. Kata in gi milion ok nyal goli e lwet chunjego. Gin gi kia skul ma in go kata somo in gi degree 4. To rejection spirit ma kia maka gi degree go midong ka ng'ama ok osomo. Miyudo kichandori adier ma kata ibe penjo tang'o matima. Ma kata joma hingo go rieko ma hingo go skul dhi adhiya maber. Tan gi kochunga gi kabagni abaga. Wan gi jochiende mag digni otele nyime ma gikete digni. Gimoro amora motimo ok dhi ka kodwaro. Oskuma to ok nyalare. Ti spirit makedo kodi. Mago loyo riekoni mar skul dwaro Yesu kende. To memo minyalo ga warruok mondo ng'ato yie kuom Yesu. Kech Yesu ema nyalo golo spirit mag jochiende masandigo. Mwacho wasigu Mawakedogo kin ringruok kod remo. Weneno ji ka gima ji moko dwari. Nitie jochiende matiyo gi jogo mondo sandi. To jochiendego ok inyal logi gi lweny. Kata yawo goch gi ji nigore gi ji nikech ineno ka ji ok dwari. Ok bi konyi. To nitie wach Nyasaye mar warruok ma Yesu nokelo ma kinyalo winjo mi yie. To Yesu nyalo goli lwet chunje mag rejection go. Mipoko timo ni ng'wono mibed ng'at ma ji ohero. Kata gin na jochiende motamino kidhi tedo nyako. Kata ibed mama matinde hiki bende ng'eny. Nyithindi mane nyuolo manyiri moko be seche moko osedhi ni tedo. Wan gi dhako monyuolo nyathi ma nyako manyaro kongore dhi tedo. En pod odong' konge dichuo makende. Chande kaka otim nikech nyathine be chwore dwaro biro nyombo. To kama inyuome be onge. Echino dino ne kata hike ng'eny. Mano kata riembo mtoka matende duong'. Echino nyalo oro ni kamano. Mipo ka nyare minyuolo mokwongo ni dhi ka tedo. Ini dong' ka piny odong' kodi. Gima timi nyalo tami. Nitie
langi chunje mu ani piny yu chiende ma jogo bura na ng'ato ma joramo no gima kama ok timre onyalo ramoni mipoka ina ngima tin go maber dak maber lakini kata kamano gimonego timre ni manyalo mibedi kod duong' mamari ya chien otamore momo wacho nu wasigu mawakedogo kin ringruok kod remo gimago ino ok en gir dhano mano hingo rieko mar dhano gino yombo nyaka rieko mar daktache mosomo mariek mag piny ka gino koro dwaro Nyasaye kechi bene no kosudo kod hiki medore to hiki medo mna bagni hiki medore to yori medo mna lorore ukinyi makawuono kiwinja onegi ni tie wasigu mo ani piny makedo kodi to wasigu go ng'ama nyalo goli alwetgi en mna Yesu wuod Nyasaye kende onge rieko machielo kata bed jachien mo an dhako moro piny ukiti nyuolo nyithindo to nego inyuolo nyithindo to nego moro be jachien oyiene nyuolo nyathi ma nyako to dongo to kinyuolo mawuoyi to kipir mano gima jachien odagie koko golo nyathi mawuoyi ii to nego kisenyuolo wach mi be tami nang'o matibore wasigu makedo kodi ok gin dhano mago jochiende mag siko mag gunda maka ng'ato mano odagi seche moko no nyathi mawuoyi ok bede remono to gino goyi adier mi bende winjo kodhiri mogi kodi awol omi dong pich nyithindo matindo ke miliri kor ot seche moko nego nyathi bidong chake thundi midong ke ywaka chakrami nyathini ma ok ne tuo otho gima nego ni nyithindo tami ne nang'o muma wacho nu wasigu mawakedogo ok gin ringruok kod remo ibeno na ne gima timi kich kata kawuoth e piny kata isetemo ga juoke mag piny mondo konyi gima timi otamore ajuko semna wuondi kaw mna mwanduni chandok to dong kodi jolemo mag piny ka bosetemo lamoni to onge duoko ng'eni gima timore niya gima timi no hingo dhano dwaro Yesu koro nitie warruok ma ng'ato yie kuome ka weche tek kode tie warruok ma ng'ato yie kuome ka jochiendo dino ne kaka koro dino ni no jochiendo nyalo dino ni makari tiyo tich maduong' man gi msara maduong' tido ka tich itiyo pesa nwang'o to pesa be ok konyi en pesa ma koyudo to biro kisran morumo moko konyi adier mowe gi stress wan gi joma tiyo tije madier king'iyo tich motiyo gi pesa monwang'o tasidhi ing'iyo ngima modakie penjo to ng'ani gi tich motiyo gi pesa mang'ani no ng'ano dak mana kama adier jochiend dhier mar dalo tame makato plan gi maber makiny do konye to gino kuogne gimoloso ok timre ne kako dwaro kendo jochiend kiye makosa modhi yudo pesa satan kelo budget ma pesa no donje mipoka initiyo tij asara king'iyo jomo un gi tich jomihingo kata yuto maseche moko msachi no malo margi yudo ka jogo invest gidak maber gitimo gikgi into meki okwamo te katibet kiwuoyo adier onge sauti kata kind ji manu katibet jatelo mar kambi kati manager motelo ne ji seche moko inie resource manager mochung' nweche ma to ini wuon min manager no joma tindo mindiko mati buoyi odongre muloyi inde chino dino ni hike bende dhi dongruok onge gima timi no ok en in nitie langi chunje modagi jochiende ma jogo bura chunje mok ne kod wang' ma oko gin ginyalo mai pesa makata yudo 1 million to million gi yuyo mipoki dong lwete nono muma wacho nu wasigu mawakedogo ok gin ringruok kod remo gik magoyigo mago hingo sombi hingo pesa ni dwaro Yesu wuod Nyasaye ibendi ng'e adier ni tie gik matimi maseche moko adier modong du kata nindo gotieno tamre teri iparori kabisa ka gino dhi gi chunyi ahinya mipuonj na tim nang'o ere gi kaka nyalo kalo gima timani wachno omloroni ti gima nyalo loro ng'ato omero nyalo loroni kata ibed judge mang'ado buche e court mayalo buche matek ini mimiyi kech ong'eni ni judge mong'i ng'ado bura to bura madala unya tami ng'ado miyudo ka bura madala udong kodi min judge tim sumba ma daga dhako tamo iyudo ka adier modong duk dhako no we idong kitedori kendi jaji to in jaji bende ji ong'eyo diwinjo inyalo mana ng'ado buche mag piny ka to buche mag piny ruodho mudho mo apiny ne joka dhano to hingi ibendi ng'e noloyi kata in na jaji madhako inya dak jaji madhako mung'i maber mayalo buche e court to in te dhako matedo tamo ionge dichuo idak kendi chunyi gombo mondo iyud ng'ama dak kodi kata kamano bura madala matamo nyiri dhi katedo ochung' kodi chungo loroni otami adier makati be ng'en gino loyi to Yesu mayalo gokinyi sani ene mamu mawuoyo kuom ni luonge ni hono ma jabura en onge bura maloye nomake kotere koti nyim Pilato ka Pilato e jaji mobet e kom to buch Yesu notamo Pilato ng'ado momocho ni Pilato nologo pi owacho na logo pi
mondo remb Yesu odong e wiu kech buch Yesu tek. En hono majabura. En monyalo ng'ado buche matek motama juokel ng'ado, motamo riekoni ng'ado. Omera kati bed ng'ama lich ma ji oluoro oko, gima timi ting'eyo. Mano gimoloyi, Muma wacho ni wasigu makedogo ok gin ringruok kod remo. Gima timre ni nok biye biyo mayot. Bende okobiro mar tugo kodi. Gikone nobiro kowi e liel ka gik mani dwaro kotimore. Echino nge kod Roma. En bende okobi temo, en kobiro to biro nobiro tich. Kendo nyako tigi mokele. Muma wacho ni wasigu makedogo ok gin ringruok kod remo. Ukinyi makawuono kata jochiende godino ni. Ilonge certificate monego minitigo tich manyalo konyi. Kendo tich manyalo konyogo piny. Jochiende odino gi certificate no kinya nwang'o tich adier. Idak maisha mokichal kod mari. Wacho miluoro dhi kama ji nitie. Joma ne usomo kiromago kama to tami moso. Mi pondo ni gin mondo kik gineni. Kech king'iyo maisha ma gin go ok chal kod mari. Nyaka joma ne hingo grieko nyaka ma in mamoke mani konye klas. Tinende yudo ka chung kata kali gari kama ti umo wi mondo kik gineni. Kech idake maisha mar wich kuot. Jachienu dino ni. Lonyi mago ino. Ohingo rieko miparo. Dwaro Yesu kende. Emi nyalo dwaro gokinyi sama yaleni. Mwajadire kata kiwuyo tabeje chino loro na. Gik matima lit ni chunya onge kwe. Pinyo chung koda chungo. Wasiko loya. Adwaro Nyasaye kiwacho Nyasaye do konya. Nyasaye no nego konya dir. Kiseche moka wuyo kodi nyathi kimirwa. Mamini gi nobiro ga dala moro. To mama ni mabe nobiro kodi be no seto. Koda kaka minu osetho, koda ka jodala ni oloko ni paro gi dwari. Omeriri mi makami dhie bende onge. Kami chwe lweti onge jito loko ni paro. Ngama dwari onge. Chunyi neno tho. We ng'isi kamino kigikieno Nyasaye niegio. Kendo Nyasaye nyalo animalo. Muchung langi chunje mag mudho mowakre ngima nigo. Musego imaseche moko kata chigi muni kende be noriemb. Koko dware dala nikech giwacho ni nyathi kemiruok kende dala waka. Machigi noriemb di dong kichandori. To kawuono yalo ni Yesu. Jalo manyalo mako lwet ng'ama odong'o kende. Manyalo mako lwet ng'ama ichayo. Kata be ni nyathi kich. Maseche moko jonyuoli no tho mo hike liel. Tidongo gi joma onego be nie makonyi. Jomidongo lwetgi molokre wasiki madwaro negi. Kendo gin kodi gi nyiego mo gidwar ber man kuomi. Idong mang'ama ipimo no wach onge. Kamoro amora midhi ji ok dwari jachino anie piny. Wanyisi niya, nitie Nyasaye mamuoyo kuom ni Nyasaye nyithi kiye. En ke nyalo yie kuome gokinyi sani. Onyalo miyo kamino ka koro yolore ni makoro ji oloroni no. Nyasaye nyalo animalo. Muma wacho nikech lweny mwakedo kata wasigu mwakedogo ok gin ringruok kod remo. To wakedogo joloch. Jok mwakedogo gi langi chunje gi gin joloch adier. Giseloyo ji. Giloyo nyaka jomigonu sodu nyaka jomiluongo ni His Excellency. Ido ko loyo go kongo madho malai nanga. Ng'ama lit ahinya ma ji oluoro maka uchopo kama do ji te chung. Tie ma jachiend kongo rano mamadh mido kala ilaw. Onge ga Roma be okia bunde moritigo. Kata mi bodyguard 70 jachien mar ura mar kongo mar dala uto rani arana. Mi madho kongo make dika ma ji tie to dhano duto wuor uma. Mine ka ji yuogi ka pod ngima. Kongo sando jatelo ni mlich kama nango. Iwinjo mano hingo bunde moriti. To bo hingo millions kod billions men gi account. Ibro tho ka gik maber minene piny ka onge koki kaom na Yesu. Kendi winjo wach Nyasaye okobiro mondo lombigo. Bendo okobiro mondo ywegi lemgo kamoro. Obiro mondo wari kum jela gi chandruok ma cheno mag ngimani. Wan gi jomoko ma beje cheno din nagoro tuo. En gi tuo mokrum. Maka ochiedhe dweni dwe machielo ni ward. Samodhi ward modhi chietho notiyo gi pesa madongo mochulo. Gino mae gik monego tim. Kata ni chako gero odi moro grofa mane chako no okwami koriyo nikech tuo. Pesa moni gigedego tinde dhi osuptal. Jachien mar diere mak dwar ni bero ani piny gi yor tuo emo maigo mwandu. Adiro se kao pesa lweti mi uso nyaka gari. Ichigni wuotho gi tiendi ka ng'ama ne onge kod mwandu lwete. Kech jachien ani piny. Kawuono nitie Nyasaye mokete studio ka. Mobiro lamo kodi kiwinjo mi yie. Mi bende nena dien gik mialo gigi tema. To ng'ama dugula gigi en mana Yesu kende. Muma wacho nikech wasigu lweny mwakedo oken mar ringruok kod remo. To wakedo gi joloch kod joteko. Jogi joteko mok nyalo loyo. Akweri giloyo nyaka juoke ma jiringo dhi irgi. Kechinya yudo ka ng'at mariek wuok dhi ka juoga na juoga mondo dhi okonye. Ta juoga midhiga ire ni mokwamo moloyi. Be eni mo kari opodho molo kari.
kidhi ka juoga no ot modake ken nyisi ni maja chandruok eni maseche mo kidhi ga no dag dako tami mondo dhi omi yath ma dago go dhako to eni msumba in midhi ga seche mo kono mi yath mar manyo tich ni be ajuogo mi yath mo digo tich eni mo koso tich ma eni modak marach kotar kata gi maber men go onge tiro e bega dhi irani ni medo konyi iwinjo konyruok onge kuom ajuoga momoko moloyi nitie Yesu mar ajuoga mar ajuoke ma ng'ato nyalo yie kuome onge nego ma Yesu dwaro kuomi bende Yesu ko chulu pesa ni kore akowari bende onge chiwo manyaka igol ne ka Yesu wari gima Yesu dwaro kuomi en mondo yie ni gi chunyi ne en jawar kendo en ruoth luonge ngimani mondo wari to gik mineno matek ma Satan sando go ngimani moseloro ni gogo te Yesu golie kiyie kendo nyalo timo gima dhano wacho no kenyalare kawuono kod okinyi kadwaro mondo alam Nyasaye kod ng'ato kibete piny ne gima timi weneno gino duong' ahinya kata bed na ndulu me mago ipiny weneno ka gima duong' kata bed yechini ma osekete gi mideke weneno gino gima duong' nikech gino okini midwar kedo kod nitie jal madhi kedo ni kod gino iluonge ni Yesu gima Yesu dwaro konyi mondo iyie kuom Yesu Kristo kaka ruoth kedo jawar te wene lweny mondo kedni gi joma kedo kodigo kata gin ajuoke modag no kinyal dhi maber weri lweti Yesu mondo ka Yesu kedo ni adona lamu kodi Nyasaye in janeno kamibetie kom minenani kata ibedo dhako jachien ketho ode machuri mano kendo loko ne paro jachien rag chodo donjo kuomi okoneni ka chiege Nyasachwa pod nitie nyalo kedo golangi chunje mag chode moketho dichuono kata ibed man in dichuo ma jachien noriembo chiege dong kende gi nyithindo kitedrigo ka dhako bayo oko Yesu pod nyalo timo gima ber okenye sani adoni ibed gi yie mondo walama ne kodi Nyasaye kuom gima nade midoni Nyasaye otimni in gimitim ya uchunyi mondo iluong Yesu ngimani mondo walama ne kodi Nyasaye kiwinjo ka chunyi dwani go chonge piny mondo walam kodi Nyasaye okenye masani walamo woro maler in Nyasaye mahono kendi jadiera kendo kelokri ine dhako ni ine dichuoni nyako matin ni kata kijana ni Nyasaye jaduong ni kata dayo ni ruoth ng'eyo gima lit ni chunye momiyo go chonge piny momiyo kulo wiye piny Nyasaye koywa kenyimi ane malo riebadi ketho teko mag jochide makedo kode Nyasachwa kaka ondike lweny mokedo ken mar ringruok remo in emi nyalo kedo gi jochide momako piny matek maketo ji gi chando gi tuoche kod parruok jochide modino wuod ng'ane momiyo kumanyo tich ok onyal nwang'o ruther tem ilok piny ruodhno ataro riebadi mar gweth kod ng'wono e ngima ng'ato kod ng'ato dongo dogni kuom chango jal matuoni dongo dogni kuom wen jal mayok e chunye mondo iwene richone dongo dogni kuom timo hono Nyasachwa ami duong' manyaka chieng' e nying Yesu Kristo ruoth amen. Ago erokamano ni Nyasaye mwasewuoyo kuom wachne gokinyi sani bed kodi yien Nyasaye mwaselamo kodi osetimo gima chunyi ne ywak e nyime mondo miyo tim ka watwa madwaro kanisa miyale warruok donje kanisa miyale wach Nyasaye mar warruok idonji kanyi winj wach Nyasaye jotich Nyasaye biro medo puonji warruok wanyalo mi dong miyombo lwenje magoigo atieko kachaka fulo nyinga an Bishop William Abol an jalego moro malange piny Siaya County sana dake piny Nairobi ka dake piny Olympic Kibera kendo e piny Kibera kanye kama ne kanisa kama titich Nyasaye kadi dwar bire kanisa kama antie piny Kibera kia oko mar town kichopo town the railways ka ugari namba boro madhi Olympic Kibera kichopo stage mo Olympic Kibera lor kanyo gosime namba na maringe screen ka munda direct ka kichopo kanisa kama antie o e piny Dandora ka Dandora wan kanisa Dandora kanyo kigo sim wabro direct kuom pastor mandandora mondo ichope kanisa kaine piny mar Kayole wan kanisa Kayole kanyo kigo sim wabro direct kichope kanisa ma Kayole e piny Siaya wan kanisa e piny Ugenya wan kanisa e piny Imbo Usenge wan kanisa e piny Asembo Ayode wan kanisa kono opogore kigoyo sime wabro direct kichopo e kanisa ni mamawa namba na mar simu en 0721 280025 0721 280025 Airtel number mara en 0782 495 083 namba goteni screen pinyka inyalo kao mundi goch jomoko gocho seche moko gi Jumapili kama kani kanisa ibo yudo kanga machiele mamako tieni Sunday kwa setieko wani church nyakudhiambo koro kiyudo kigo sim to kinyalo nga gi Sunday goch na Monday mundu wawuo lakini kibiri church kaga sim ibro direct kichope kanisa inyayo yuda YouTube account mara bende ki subscribe Bishop William Abol YouTube account mara Bishop William Abol ibo yudo puonj gi wach Nyasaye YouTube account mara kanyo Nyasaye mundu gwedhu nyaka Jumapili manyien shalom.